kuom kete manakera Ramogi TV wadhi mbele gi miyo gi bati mango motende kod weche mag thieth. Wamedo mana nyiso gini med ndiko no bende ka otende gi weche manyien ma wakelo dhiambo makawuono. Nyakwa Ramogi atamalo 60 mag jotuo mag kansa limo thieth ka gisegik kidieny mar adek kata mar 4 mar tuono. Makaluwore gi lipot ma ogol kod riwruok ma jolony weche mag tuo mar kansa e pachoka. Kaka miwa lipot kod jafwambo marwa Judith Mondi. E kinde ma iloro dwe makende mar jiwo kedo kod kansa mar tuono, jolony thieth mar tuo mar kansa ywak ni moewa tamalo 50 mar Kenya malimo ute thieth nikech kansa iyudo ka osechope okang' mar 3 kata 4 mar tuono. From the statistics we are getting, it's a bit worrying that most Kenyans are not going for screening and they are presenting with late stage cancer. In fact, I would say 60% are coming in stage 3 and 4. So we still have a long way to go, and during this conference we'll really focus on prevention, early detection and timely treatment. This will improve outcomes for the cancer care in the near future. Bende gilero ni kansa mar thuno iyudo kod thoth ji ma odakie bombe madongo mapachoka, ka thoth ji ma odakie gweng' to yudo kansa mar dhod nyodo. Ma gikoni nyalo bedo kaluwore gi ngima ma ji odago. Data that comes from the rural areas seems to suggest cervical cancer. Data that comes from the urbanized areas seems to suggest that breast cancer is number 1. So it looks like lifestyle of some sort. Kaka jolony, giywak ni piny owacho kosebedo ka chiwo omenda mar timo nonro ewi tuo mar kansa, wach ma osejiwo midhiero moko ma inyalo geng'. Research funding has not gone to the level where really we have good enough money pumped in that will help us do that cutting edge type of research that will come up with new developments. So if you are going to ask us what new development have you come up with in terms of treatment, we are going to tell you that there's no new treatment that we have discovered simply because the research infrastructure in our country is still not that well developed. Jolony e weche tuo mar kansa biro bago romo dwe manyien e boma ma Mombasa mondo mi gitwa kiwi kaka ginyalo duoko piny thoe mawuok nikech tuo mar kansa. Judith Mondi, Ramogi TV.